Oro medo kwako gwenge mathoth e kaunti ma Wajir, gima koro miyo jamni koso pi kod chiemo makare. Sirikal riwruok kod riwruoge mag piny owacho sani koro osechako chenro manywako lwedo e pogo pi kod loche, kaka kamano pi mipogo pod ok oromo. Chieng' makech, buru kod buche ma kisima makoro tuo. Mae chal mar ka piny tek ne jodak ma Wajir e kideni ma oro makech bedo rocho ngima oganda piny maru. Kuom jumbe mathoth sani, jodak e alwora ma Tarbaj, Wajir East kod Wajir South osebedo ka wuotho safar mabocho ka gimanyo pi. Kuonde pi mathoth sani otuo, kama tin modong' ok rom jamni kod tije mag udi. We have started a water tracking program because of the onset of the failure of the short rains. These trips that you see behind me, the truck, twice a week is able to sustain those livelihoods and keep children in school. Otherwise, they will move out. They will not be able to stay in here. Baitul Mal has moved from emergency disaster relief, whether in the form of water or food, to sustainable development, especially in terms of provision of water. E okenge mag temo kedo kod oro, riwruoge mag piny owacho osechako chenro mag sombo pi gi loche ka gitere gwenge masani otuo ahinya. As we all know that this place is very, very prone to droughts. We have very severe droughts in this region, very less rainwater. So there is always a challenge to get the clean water. So Baitul Mal is pleased to participate in providing and bringing the clean water to these small villages. Katobedo ni en okang' makoro reso jomoko e thuolo machuok, jodak wacho ni sa oromo mondo sirikal gi jokanyo mamoko omany yore mamoko manyalo miyo gi konyruok mosiko. Here the drought was very severe, and still the rainfall is very low. By these efforts of this local staff in Kenya office to do this borehole for the people, we produce around 14 cubic meter. Kaka oro medore, e kaka chuny oganda modak e gwenge ma ongoro chunygi medo likni. Jodak ma Wajir medo jo sirikal mondo